wadhiane mbele gi weche manyien. Nitiere bugo mar omenda madirom bilion 57.4 lweny mar kedo gi midhiero mar oro kod ngaji mamedo landore pacho kaendi. Ma en kaluwore kod komiti mane jatend piny Kenya William Ruto chuogo mondo rang chal mar oro kod ngaji e gwenge mopogore opogore. To kaka Cleophas Oluoch lero, oganda tamalo 87 dwaro kony mar chiemo ka thothgi to nitiere gwenge ma oro sekwako e kinde malach. Kaluwore gi komiti marango chal mar oro kod ngaji mokwako gwenge mapachoka, omenda moyo milion 600 biro pogne jo Kenya makalo midhiero mag oro kod ngaji e yor chiemo kod omenda ching'. Komiti ma otelne kod jatend kambi tudruok mar Safaricom Peter Ndegwa olero ni riwruoge ma ok piny owacho maromo 89 oseriwore gi komitino e lwenj kedo kod oro gi ngaji makoro bendo kwako jo Kenya maromo milion 4.5. The government also, through the National Drought Management Authority, has undertaken both regular and scale-up cash transfer. And 1 week ago, we did a scale-up of cash transfer to a tune of 409 million in 4 arid counties. Kamano bende counties mamoko chiko omedore gwenge makoro oro kod ngaji nitie. Counties ma omedore oting'o Migori, Siaya, Homa Bay, Kiambu, Machakos, Murang'a, Nakuru e kind mamoko. Ndegwa omedo ni ngaji makoro nitiere kwako gwenge manyago chiemo kod mago bende ma oro sebedo ka okwako e kinde mokalo. This is not a specific issue that is affecting a specific county or counties that are expected to have drought. This is an issue that's affecting all Kenyans in one way or another. You will know brothers or sisters, you will know some relatives who are affected that will not be able to put a meal on the table. When you look in terms of the population in need of food assistance or population which are food insecure, we are 4.5 million, and another from the non-traditional ASAL, a population of 846,315. And the counties have been reflected. These are Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Homa Bay, Migori, Nakuru, Elgeyo Marakwet, and Siaya, which means any resource mobilized will also support these other counties. Bende nitie geno ni koth nyalo duogo kata dok chien higa manyien. January to March we expect dry spell, which will reverse any recovery from October-November rains in the ASAL counties. The drought stress is likely to rebound during January to March before the next long rains, which also is expected or is projected to be depressed. That is March, April, May rains. Jamni maromo milion 2.5 bende oyangi ni osewito ngimagi kaluwore gi oro malio mosekwako gwenge mopogore opogore. Magi bende osetimore kaluwore gi tuo mar aoche kaachiel gi kuonde tuomo pi. Gidok piny mar timo weche mag pur. Midhiero magi wacho ni oselandore thuolo mar higni 40 mokalo. You saw that 2.5 million livestock have been impacted by this. That's about $1 billion of livelihoods. So even if rain came back, you know, in terms of even if we got proper rain in the next few seasons, those people have to rebuild their lives. Komitino bende osingo tiyo kanyakla kod bad migao mochung'ne rito bunge KFS e chenro mag tieko oro pachoka e yor pith mar yiende. Julius Kamau en apisa mochung'ne KFS okwayo oganda jo Kenya mondo omed pidho yiende ahinya kaka yo mar medo kwan mag yiende kod bunge e pachoka. The current tree cover in Kenya nationally, 2022, it is 12.13%. Tree cover, not forest cover. Tree cover. The forest cover is 8.83%. And it has grown from 5.9 of 2018. So in the last 4 years, through support of everyone, we have been able to grow the forest cover from 5.9% in 2018 to 8.83% in 2022. Jo Kenya bende kori luongo mondo cham matin magiyudo kod jogo maonge godo e kinde nyasi mar sikuku. All of us to share a meal where we can, and this is the opportunity we are providing for Kenyans to do that, for those who do not have over the festive period.
Nyaka sani nyakwa Ramogi Juang, kwan mag Kaontis makoro kale midhiero nen mana kamedore, mago ting'o nyaka Kaontis mawuok Kaluo, moting'o Migori, Homa Bay, kachiel koda i kaunti no ma Siaya. Wards duto maromo 45 bende koro medore kwan mamalo mag gwenge, makoro bende ngaji maliyo kachiel koda oro bende koro kwako. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.